Nyakoro Magajwang' ka koro odong' mana ndalo 41 kende to ji dhi yiero noero maduong' mabiro timore tarik 9 dwe mar aboro higani eri. Jotelo mag kanise pod goyo poro ne yiero ma, mantiere kod kwe kendo maonge kod mibadhi kata matin. Yiero mantiere kod kwe kod mbola ne okwa kod jodolo kata father in charge mar kanisa Legio Maria Hilog tich maduong' mantiere god kwer Manie Suna West e county noero ma Migosi ma Migori kotenegi kod Father Petro Opala. To wan kaka Jokristo, we are not part and parcel of politics. Wan walemo ne josiasa, to wan ok wadonjre e siasa. Kendo we are not partisan. Koro wan wakwayo ne Kenya at large kwe makende nikech wachomo yiero. Ibiro yudo ka sani ji go siasa, jomoko pango mondo gichwer remb jowetegi. E mbele Nyasaye mano ok ber. Nikech ondik kata e kitabu ni ka ruodhi ariyo dhawo kata gikedo to ombulu ema thegogi. Koro wang'e maber ni wabiro dhi e yiero maduong' to ja Kenya oyier gi kwe. Ja Lejo Maria bende, Lejo Maria piny mangima ong'eyo chik mar Lejo gi kaka Ruodhwa Yesu nopuonjowa. Nowacho ni ja Lejo Maria kogik ni dhi go kura, rwak kandhoni, rwak lawi maler, dhi go ombulu, kisego ombulu, duog e odi, iter lemo. Mano e kaka Ruodhwa nopuonjowa. Koro wakwayo ne jo Kenya ni mondo gibed gi a peaceful election nikech yiero watimo after every 5 years to yiero kik pog jo Kenya ki uzingi kia kimzi ya mzingi ya ukabila. Koro wang'eyo ni yiero en gima biro bang' higa 5 kendo kalo. Koro wabeduru osiep nikech Kenya to ok bi dar. Kenya en mana Kenya, to wan e Kenya, to wan go ema nyaka waket kwe ne pinywa mar Kenya.